Karuo kitwa kanya kasani wang'eyo ni ekinde ma jatend piny William Ruto sani koro entiere pinyno mar China kendo bende obro bedo ka ageni kinde ka kinde kata weche wa manyien mobo bedo ka wamenyo obo bedo ka wacho ni jatend piny William Ruto donje winjruok ma kamae ko jatend piny China mano Xi Jinping seche moko gibo bedo ka giketo kokgi ogirimiti mopogore opogore mar seche moko yango ni pesa ma kamae seche moko ketne project kata chenro ma kamae e kinde ma itimo gigi duto ler machalo nade monego bed noketi mar mondo mi ja Kenya ong'e ahinya nyako tudore kod wechego kata maga ka pesa ma kamagi ichulogi e yorno mar hola ma seche moko ibo bed ka iduoko kata mano ma seche moko chiwa ne seche moko en mana mar siro kata mar konyo gero projects mopogore opogore kata seche moko nyalo bedo public private partnership mana ka Molin no wacho. Rokomana kana Joyce transparency ga kata bedo ni any public engagement kata bilateral agreement kata winjruok e piny mangima machielo onego bed gima public ga mondo jopiny ong'e koro ng'eyo jopiny kelo gimiluongo ni participation and accountability mangiso ni wang'e kaka pesa wadhi tiyo kapok adonjo mano madip en gima jo Kenya nyaka ng'e kata jo wanyaka ng'e ni sama president ma Kenya dhi China onge pesa ma free mabro mi Afrika pesa bi mini ni jo Kenya ka pesa ni mondo dhi uger go uchumi maru kata udhi uger go weche mag ohala udhi uger go weche mag pur udhi uger go weche mag ohala udhi uger go weche mag technology pesa ma China dhi chiwo manono onge kata achiel koro en ting na serikal ma Kenya ka mondo hakikisha ni ya agreement mora mora kata riwruok mora mora mar bilateral agreement oketi e yo ma benefit kata biro chiwo benefit ne piny mar Kenya. Now page was direct niere kaka yore mag agreement ma Kenya nyalo bedo go gi China obed publicized. Okay, in terms of press conference wadhi winjo ni Kenya no bede adiri gi China no bede agreement gi China kata no sign agreement kata minister mar Kenya mar finance no sign agreement gi minister mar finance mar China mondo gidoje kata da gimiluongo ni PPP kaka ne wawache mokwongo no public private partnership egero wawunde ne gero ndalo moko ne dwa ger Mombasa Nairobi expressway nitie wachono wach kamano chon ga koro gima kama onengo nikech ma ing'eni koro is a proposal onengo bed ni engagement mitimo kama document mitimo from feasibility study nyaka sama ng'itime oket public engagement policy kata act nitie Kenya ka ok ni onge mangiso ni president executive kisungu luongo ni hold power on behalf of the public nikech kere ng'ama no yier onego bed ni sabitimo gima kama gigedo gigi ni public man dionge but gima be nyaka ng'e e democracy mora ma including mora ma Afrika ka nitiere gima kisungu luongo public policy ne ya what are the element back democracy ere ranyisi ne piny modak no democracy nitie number 1 maka bed media gik maka magi media ma Kenya ka te including mara onengo bed ni gichunguza magi ng'e magi ket ne ji mondo ji ong'e jo Kenya ong'e ni ya agreement ma Kenya otimo gi China is based on 1 2 3 mae ber modhi yudo mae ber ma China dhi yudo chako ka ng'isi ni ya China oko invite Kenya ni Kenya ok nyathi China mano wang'e wate mangi wate ma wuoda adhi gero ni ot ka adi mi dhi agdi nyombo Kenya ne gimiluongo ni interest mare China ne gimiluongo ni interest mare wachako gimiluongo ni engagement from a platform of disadvantage kacholo wacho trade deficit na nja somo policy moro September law ni gamokalo September kende trade deficit ma Kenya gi China mangiso ni ya China why import goods from China my 620 billion my almost 620 million US dollar to one good more so na jo China is 17 million mangiso ni September kende report mar government no wacho ni wan gi 7.7 billion Kenya shillings deficit mangiso ni ya wang'iew to ginogi ng'iew koro magi agreement e magi strategic mi winjo ka ng'ana wacho mi winjo ka Molin no chako wacho ni what are the strategic advantages ma Kenya nyalo kawo koro wan kaka jo Kenya onengo mana momiluongo ibo wacho ni civil society kata jok ma ratiro mar jopiny onengo omina fast nikech ka Kenya odhi to bed agreement gi China to agreement no kwa neno maler and responsibility mar civil society ma bende chiko yiene mondo tigi sirikal mondo document practices gi mondo kel Kenya ka idhi neno ka sama China the Kenya the China a meeting mora
idhi neno ka private investment companies mag China ok mag sirkal mag private bedhi bede burano idhi yudo ka minister bedo ka China import export exim bank bedo ka mondo gimbe nikech ka Kenya ogero ka Kenya ni ohala gi China through private institutions te yudo ka yorno ber di wuok nikech mwandu dhi dok China again nikech list ma the complete list mag joma ker wadhi go China no kapok na neno maler complete list to paro mara again ni sama ker ma Kenya ka no wuok gi jo sirkal kende no wuok gi bank executive no wuok gi manufacturer no wuok gi joma temo keto hola e yore mag climate change no wuok gi joma keto mwande yuchi baga agriculture nikech kere kucho okede ka ker ene kaka in gi joma siro ohala mar Kenya ka mana momine no ka pinje madongo machalo America kane ane ndala moko winjo ni General Motors nige problem to sirkal biro cover General Motors wacho ni what is the problem we wami pesa nitiere gik miluongo ni strategic investment kambi machalo Safaricom ing'ino ok digore piny to Kenya bedo kaluwore gi sheria mar piny mangima koro pod wan ngoyo gima nochako wacho ni geno marwa wabro neno ka koro letters go kakoro agreement gi bilateral osebedo signed ni Kenya odonje riwruok gi maybe bank ma China government ma China asewinjo ni dwager yo menene no wachako wacho ni dwager yo maua madhi Malaba dual carriageway mano ne wasewinjo ni dwano gol standard gauge railways from Naivasha otere Kisumu otere Malaba gik makama kosatim to nyalo kelo gimiluongo ni dongruok e yore mbora mora in the multiplier effect mino Molino wacho kata value chain but in terms of accountability sirkal nigi responsibility mar gero piny jo piny nigi responsibility mar gero sirkal to bedangowa obed accountable we expect sirkal in the spirit mar chik ni agreement moro ma gibedo gi publicize that agreement ngimi jo pinja kata document mondo ji tim nonro ko tim nonro ema di golo gimi luongo ni corruption nyaka kawuono watch SGR shadow the ghost of SGR poni ka nikech ngamunge the exact cost of SGR onge minister for transport dalamane Ker William Ruto donjo ne Murkomen na wacho na di golo document mag SGR mondo jo pinyo tibnade jo pinyo som kana ne document no the real katana figures ne oge emomiyo seche moko luoro bede e pach jopiny ni seche moko weche mag mibadhi di bede bilateral agreement koro civil society serikal the media gi judiciary magi machiku yienegi mondo gimoro amoro be transparent but serikal nigi authority kaka en serikal mar Kenya ka mondo gi hakikisha ne ya agreement moro amora